Tulo magrang wadene kadwad na michubika kama yoni jopuonjre mag mbalariany county mano ma Taita Taveta mano kod Kwale osieyo josiasa masani gikoni wuok oko mano mag kelo pogruok e duond buch ODM kaachiel koda kamago matemo tiyo gi rowere e kelo mutni romo mag siasa. Gikoni gin gisiro lwedo winjruok mayande okete kogno e kinda moseneno migosi Raila Odinga kaachiel koda ka jatend piny Kenya William Ruto kendo ok giikore mano mar dok e ndara kaka moko kuom josiasa sani koro dwaro. Joja oko nigi ler mathoth kuok Mombasa. En romo mane okelo kanyakla jotend jopuonjre mag mbalariany mawuok e kaunti ma Taita Taveta kod Kwale mar chiwo ler e wi chung' margi kaluwore gi mutni mag siasa masani twere e pachoka. Comrades allo! Allo! Comrades allo! Allo! Sema tutam! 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 Kae negikone gin gisiro lwedo winjruok mar broad-based government mayande ne ochuogi gi mosenendo migosi Raila Odinga kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto. Mokwongo adago erokamano ne party leader marwa Dr. Oburu kuom riwore kod William Ruto mondo giti kanyakla. Kuom adieri Raila Amolo Odinga ma en waluongo kaka baba nowewa broad-based. Kanye monego beni wabete. Koro gisani tadwa wacho ni Ruto to osetiyo maber. Wan kaka Taita Taveta University comrades wa support Dr. Oburu Odinga gi leadership mar Dr. William Ruto. Owacho ni tutam kaluwore gik ma ni Dr. Ruto osetimonwa sani gero hostel manyien kacha afforded through under the affordable housing program. The broad-based government waseyudo ni koro conflicts nobedo resolved yani. Kane maandamano notimore ni 2024 kachichande, ji mang'eny nowito ngimagi. No mang'eny kabisa yudo nyaka ni students mag various universities nowito ngimagi. Lakini nikech kaka broad-based government nobiro mane baba Raila Amolo Odinga nobedo piny mowuoyo gi our able president nowinjo wach masani endi gimoro amora ni sawa. Jopuonjrego ne oseyo paro mar moko kuom josiasa madwaro ni jopiny odogi e ndara mar bago ng'anyo ka bende giseyo jotelo manyayo weche mag akweda to chutho mag dhoudi e seche magitimo campaign mekgi. Yes, we want dialogue. Hakuna vitu ya kusema sijui maandamano. 2024 hatutaki tena kupoteza comrades kama Rex. Comrades wengi walikufa sana kwa hiyo maandamano. Mnataka turudi tena huko ama tuendelee na masomo tutengeneze manyumbani kwetu. Ama nyinyi mnasema aje? Ni muda ambao tumepita siasa za kugawa watu kwa misingi ya kikabila, kidini na hata kwa misingi ya chama, si ndio? Kwa hivyo endapo mtu yote ana tofauti zake za kibinafsi labda aje tuzungumze tuweze kutatua mambo yetu kama chama cha ODM kindani, si ndio? Lakini kusiwe na mtafaruko ambao tunazidi kuona. The thing is we are going to support the government that gives us evidence on the ground. Giramo ni sane gisema norego mbulu kendo gidwa tiyo gi thoth margi e yiero telo mowinjore magikoni biro chopo lek margi kaka rowere. Wariwre to wakawo kura mondo aduok Ruto kendo e office. Ngech kuma diere Ruto tiyo nderni beyo ka wuotho kan yudo ka ndara beyo Ruto osebedo ka tiyo. School kae king'iyo sani e skundwa kae. Skundwa ka chien ka janwa sebedo gi shida mar pi, lakini sani pi nitie kendo hostel sigero. Daher kwero rowere wetena youth magwa kik wadog e ndara waol gi chwero remo higa ka higa. Last year 2024 nwanego youth mang'eny gin comrades notho e ndara kaluwore gi maandamano mok nyal konyowa. Let us support uru government waol gi tho nyaka wa move on. Wa support uru Dr. Oburu Odinga kod President William Ruto kani kama ne baba nowewa mondo wamedu kelo kwe e siasa marwa ma Kenya ka endi. Gimiyo wa pipi maonge kama wachal ne wane desert. Pisani endi donjo kanyo mobro bedo gi pi miwe mane wan Mount Kenya wi got malo kucho. Ayiego sana kendo nawacho ni tutam. Magi ne giwacho ka bende giseyo moko kuom jotelo magikoni lek margi en neno ni gikelo pogruok e kind jokanyo e duond buch ODM. We know you and your agenda is to scatter the ODM party and more of the broad-based working arrangement between President Ruto and ODM. We want to state here in broad daylight that we have resolved to protect and support the ODM party, its leader Dr. Oburu Odinga and the entire leadership under the broad-based government. Mnatuonyesha picha gani mkiwa katika uongozi? Sisi kama viongozi tunakuja tunakashifu hiyo na tunakataa. Sasa hiyo ndio maana tunasema Ruto ni two term. Mmetuonyesha picha mbaya. Comrades power. George Aoko,